kaonti ma Mandera ogolo omenda mar somo mar basari maromo shillings $460,000 ne jopuonjre maromo 37,000 kod 15 kod skunde sekondar. Piny owacho maromo 61 e alworano kama koro en tielo mar ariyo mar chenrono. Gavana ma Mandera Mohamed Adan Khalif olose wi ber mar siro somo ka osingo medo chiwo sir mowinjore kaka yor neno ni rawere makono obedo kod ngima makare kinde mabiro kendo neno ni kaunti no obedo kod dongruok. Osingo ni onge nyathi moro amora ma ibiro riembi mondo mi odog dala nikech nok mar fees e kaunti no. Kasir ma kama biro seche ma jonyuol ywago pek mar ngima e kinde ma bende kaunti ma Mandera ni kod nok mar jopuonj ka jopuonjre makono imedo jiw mondo odonjie kuonde tiegruok mag jopuonj kaka yor medo kwan jopuonj e kaunti no. Mashallah, good. In 2023 alone, 10,306 students from all our 36 wards received bursaries, ensuring that financial constraint did not hinder their pursuit of knowledge. The ward bursary scheme has extended its support to over 12,000 students pursuing higher education in tertiary institutions and universities, fostering a culture of continuous learning. So when it came, it was a very big blessing and a very big relief for everybody, because they say a friend in need is a friend indeed. Actually, the county government came to our rescue when we needed them most. Elimu kwa wote Basari Fund have saved many learners across who were on the verge to drop out of school. We promise to reciprocate for our beloved and kind governor, and we promise to perform and shine in our next KCC national examination.